To kirango kabisa gima yie go kendo en ni nitie gik ma nyaka warang in terms of chik ma wan go sani kaka lendo itimo. Nikech ok inyal yudo ni ng'at moro achiel ema lendo. Ineno Chebukati noketo chik moro ni en kende ema onego oland results make presidential. To ok onego bed kamano nikech katiba kata sheria mane nitie nokomiye powers machal kamago. Koro noketa keta ni gimobro lando ema jo Kenya bro tiyogo ng'at achiel. Mado wacho ni odwa lando kata ja Safina ni ene moyombo to manema ubro dhego. To ok ber nikech mae en teamwork. Commissioners onego bed ni tiyo kaka teamwork. To doho no nyisowa ni kaka katiba oket onego bed ni chairman gi jalupne gi commissioners tiyo kanyakla ma ok onego bed ni ng'ato wacho ni ane maduong' koro gima